Ponono nini winjo nyakalondo mar Ramogi nasingo nini sapagario makawuono okadoa ni chenro mar penj laktar bai nikech ang'o nikech twak ma wantiere godo en twak manyalo kelo lokruok e kit ngimani, bende en twak manyalo yawo pachi malach mondo mi gigo ma samoro paro ni onge mondo mi ing'e ni ginyalo bete. Samoro nitiere ranyisi ma kineno to kinyal chich ni en ang'o matimi, to nikech chenro ni wakelo jolony mopogore opogore mabro ng'iyo matut kendo yaro malach kaeto wang'eyo ni en ang'o monego bed ni watimo mondo mi wabed kod ngima makare. Kamora amora ma intiere machiegni penj laktar, an iluonga ni Ruth Otieno. Daktari osechopo e studio ka, yena mondo mi arwake, amiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'aka to doko ni ok en wendo ahinya e chenro ni, to en wuod kanye, olony e thiedho kata ng'iyo tuoche mage, kaeto en modhi nyiswa topic modwa ni wawuoye odiechieng' ma kawuono. Daktari machiegni. Erokamano Ruth, kora iluonga ni laktar Primus Ochieng', anan dala kucha Kano makar Nyamasaria, to athiedho tuoche mar kansa gi stima gi chemotherapy to gi radio isotope mawacho ni nuclear medicine be. To kawuono gimokelo wa kawuono en tuo mar kansa ma ok ji mang'eny ong'e wachne. To en kansa ma oket ni dwe mar adek ni ma wapare, iluonge ni multiple myeloma, to en kansa mar ondhudho. En kansa mar ondhudho. Koro dholuono bet tek. So kansa mar ondhudho en kansa owacho ni en kansa mar remo. Wang'ega ni kansa mar remo en kansa ma leukemia, lakini en kansa mar remo, to kako otimore kata kaka ithiedhe bet opogore gi kaka wathiedho kansa mar leukemia. Kansa ni en ong'eny, lakini thoth waparo ni ji mang'eny bedo kode mabed gi complication kata ma Nyasaye kawogi moko nene. Ok ong'eny kuom joma tindo, thothne wanene kuom jok motego ma hikgi kar 60 kama. Ok oseng'e kaka gima kele ahinya, to waparo ni kitiyo gi chemicals, kiyudo infection kaka mag viruses gi be nyakele. Ok wane ka oa kuom family kaka ka wuonu ni kode kata minu ni kode to imbi nyalo kwanye. Thothne ok wane kamano. Erokamano. Daktari, kapok wadonjo e kansa mar ondhudho kata kansa mar remo e ondhudho, wadwa ni wang'e ni ondhudho en ang'o e del ka a, ondhudho yudore kanye e del ka a, kaeto tich maduong' mar ondhudho en ang'o, nikech thothne iwachoga kata ka ng'ato dhi e bucha nodhi nyiewo ring'o, jomoko wachoga kata ni adwaro kar ondhudho kod weche makamago. Koro wadwa gole kanyo wakele e del ka a, wang'e ni ondhudho oyudore kanye, tije maduong' en ang'o, kaeto koka wadonj e kansa mar remo e ondhudho ka. Koro ondhudho en kar del ma ei chogo. Koro chogo nigi okone motegno matek kabisa, momiyo kaka wachung' ichung' nekech choki emokelo shape nino gi skeleton aiti kao muscle. Koro ondhudho en dier chogo kama ilose remo. Koro tich ondhudho en kar loso remo. Kuom ring'o en kama mit ga mar ring'o ma ochalo ni en ga brown kendo yom kabisa. Koro ondhudho kanye ma cells mag immunity mari losore. Cells mag remo mar red blood cells mating'o hemoglobin losore. Kanyo be ma cells maloso gik miluongo ni antibodies mabe miyo ok ibed gi infection losore. Kanyo be ma cells mabe kendo protect gi infection miluongo ni white blood cell losore. Koro ondhudho en e kama cells mag remo ae. Mane tije maduong' kabisa. Koro choke te mantie del, kata mana choke ma flat kata choke ma round momako wa gin ondhudho. Koro ondhudho nitie dendwa te. To en kamano nekech cells ma akaegi gin cells ma kaka mag red cells ma ting'onwa oxygen. Gin cells manyalo mana bet mangima kuom ndalo 120 to girumo. Kuom cells mamiyo koro kata kong'adi to miyo ibedo gi clot miluongo ni platelet. Gin cells ma ndalo gi na ndalo 7 kenye to girumo. Koro nekech cells gi ok budh ahinya dende, koro ondhudho nyaka bed kama activity ng'enye mondo los cells mondo replace cells gi kokethore. Koro kanyo ema cell ma wayudo e kansa mar ondhudho ni ae miluongo ni plasma cell. Koro kibedo gi kansa ni gima timore en ni cells mag plasma cell gitin ga e ondhudho ka, to gichako ng'wech ma koro iloso gi haraka. Koro sama iloso gi haraka no, cells moko ma dendgi ok losi. Cells mag plasma cells makelo kansa mar ondhudho ni ema miyoga wabedo gi cells maloso miyowa cells mag immunity. Rateke mag del. Koro ka cells mag rateke mag del gi ok ti nekech gibedo gi cancerous,
koro mane kama yudo ni immunity ni dok. To ok en ni immunity kende makethore. Gima kendo gitimo en ni koro gimiyo cells moko maloso red blood cell mamiyo hemoglobin maricha losore koro dok piny nikech koro onge space mondo losgi. Cells mag plasma cell gi ma ondhudho ni maloso cancer ni ka gimedore kabisa to koro gigolo proteins moko miluongo ni paraproteins. Proteins gi donjo e remo to miyo koro rembi bedo mang'o mabet thick mapek kabisa. Remo kosebedo mapek kodhi e nyaroki gidino nyaroki magikethi. Aito kendo gima waneno e cancer ni en ni ochako rego chogo. Cells gi kosebedo mang'eny to gichako rego chogo. Koro gibedo rego chogo to chogo bedo mayom. Koro ka jok manigi cancer ni thoth gi do ni ng'ato ne wuotho to nyon ng'ato lwar chogo mar ondingo otur, chogo mar tiende otur. Koro kuonde adek mwaneno ma jok manigi cancer gi en immunity mar lal nikech koro cells gi ok los immunity maber. Mar ariyo en ni proteins ma giloso gi ketho rego choke kato gidino nyiroke koro thoth ji biro ka nyarogo kethone. Jok ji biro nikech obedo gang'o chogo tur to gi rem ma e deno. Koro magi gik moneno kuom kansa mar ondhudho kabisa. En twak mapok wabedo godo daktari nyaka wachak bedo kod chenro mar penj laktar nikech wasebedo kwa ng'iyo kidienje mopogore opogore mag kansa kawuono wenjo machielo mar ondhudho. Nok wapar bende nok wang'eyo ni wanyalo bedo kod kidieny ni. Choke nitiere dendwa te. Jogo ma jolony wacho kata ni dend dhano nitiere kod choke adi isebedo kinyisowa ka. To ni choke gi duto te ondhudho nyaka bede igi koso nitiere choke moko maonge kod ondhudho. Ondhudho nitie kuonde te. Koro e choke gi duto te ondhudho nitiere igi. Seche ma chandruogni kata tuoni odonjo e ondhudho ka iwinjo ni odhi ahinya orego nyaka choke. Seche morego chogo nyalo rego chogo kuonde mopogore opogore del, choke bedo mayom yom. Rateke mag del ilose ondhudho ka remo ilose ondhudho ka tiende ni en kansa ma kodonjo te en chandruok matamre gi nono. Thothne daktari nyisowa kata ni omako jogo ma higi oseniang' kata jogo mosechopo higni 60 kadhi nyime. Ok ang'eyo ni debede ni ang'o matimore e higni gi. Mori nyalo pimonwa pima kata doko ni pok otim nonro kamili to kaka laktari nyalo chich kata unyalo paro ni debed ang'o. Nyabedo ni gimo timore ni ka cells ma ondhudho gi ka kibedo maduong' kaka teko mar dendi dok piny kuom repair. Emino ka ng'ato kibedo maduong' kata dundo ni koro bedo mang'o onge gi teko kabisa. Kata mana nyaroki onge gi teko kabisa. Koro del dogo mapiny kuom loso cells mobedo cancerous gi mondo gol gi oko. Koro wacho ni repair bedo poor. Immunity mari dok kwa. Koro mae mamiyo cancer ni koro nyalo bedo yo mayot e ondhudho molo jok matindo. To waseneno kuom jok matindo kaka Kenyatta waseneno ng'ama tin kabisa manigi nyako manigi higni 26. No yude kuom higni 10 mokalo po ngima nyaka sani. Gima wayudo kuom tuoche gi daktari ni kare ginyalo mako ng'ata sa asaya ma pod utimo nonro ni debede ni ang'o momiyo kidienje mag kansa gi medore kiny ka kiny wawinjo kidieny machielo kiny ka kiny wawinjo kidieny machielo. Daktari kata odoko ni ok inyisowa ni pok oyudi ni owuok kuom anyuola, ok ong'ere ka onyalo ridore kowuok kuom anyuola, ong'eny kuom joma dongo kipimo kod joma tindo. Risk factors nyalo bedo ang'o gini nikech ka wang'iyo wacho ondhudho ni gi ji duto te nitiere kod ondhudho, gi ji duto te nyaka ndalo moko ji bed joma dongo to ok joma dongo te manyalo bedo kode, joma dongo mage matiere kod thuolo mang'eny mar yude kipimo kod mamoko. Koro iparo ni mar achiel en bedo ng'ama duong' ka iki osekalo 60 kamano. Bed mama kata bed ng'ama dichuo inyalo yude. Mar ariyo waparo nitie chemicals ma ji tiyo gi kaka mag rangi geregi nyalo miyo ka range gibedo machiegni nyalo miyo iyud kansa ni molo jok machielo. Oseneni ni jok ma obedo kuma radiation ng'eny, jok ma tiyo gi stima mar radiation mar thieth kata mar go x-ray kata mar CT scan. Omedwar ni ka jok matiyo kuonde go gibed gi protection, gibed gi apron kata gibed gi matin ma girwako manyiso ni den gido radiation. So jok ma kamago osene ka ng'eny kuon tuo ni kabisa. Wanende be ong'enye kuom lakteche, tinwano ka bet ong'enye kuom lakteche, engineers ni jok mosebedo ka tiyo kuonde ma nitie radiation gi nyayude. Nitie viruses moko be paro ni nyalo kele to pok oyud kabisa. Magik mi paro ni kele lakini pok ong'e kabisa. To gimwaseno nwano ka tindo medore moingo kaka chon wanene. Kwa ng'iyo pacho ka e Kenya ka kata gwenge ma kaluo ineno jotuo mang'eny. Ok ipim nani jotuo mineno kwan gi chal nade? Kuom
kaluwore gi nonro manowuok higa mokalo nowach ni ji kadhi 900,000 higa mokalo ema noyudo tuoni. Koro ne en about 1,000 kamae, 900 ema noyude, koro around 1,000 kamae higa ka higa ema ni nyabedo gi tuoni. To apano nyabedo mang'eny nikech nitie jo mang'eny mayude tithiedho thieth moko thiedhe. Koro wanya kete ni en 1,000 higa ka higa jok moko ema yudo tuoni manyien. Wantiere kod picha maber mokalo mar ondhudho kaachiel kod kidienje mopogore opogore e ondhudho ka. Aniwinjo kata ni ka ema remo ilose, rateke mag del, gik mang'eny mokalo timore e ondhudho ka. Wantiere kod picha daktari biro pimonwa, wantiere kod ondhudho ariyo, ondhudho chogo mantiere gi ondhudho ma healthy kata maonge kod chandruok, kod chogo mantiere kod ondhudho mantiere kod chandruok. Daktari, to nyalo bedo no matek understand Martin, koro inyalo pimonwa kaka laktar mondo mwabed kod picha maler. Koro wacho no ondhudho gine remo tetete wuoki, koro magi remo ma red blood cell makelo oxygen miluongo ni hemoglobin. Aeto magi koro gine plasma cells go, magi ene white blood cells magine makelo gikedo gi tuoche rateke mag del. Aeto matindo gi magi platelet gine makoro gikonyo kuom wach ma kata kong'adi to remo timang'o poto. Koro iye kany bwan gi cells miluongo ni plasma cell ma gimbe gidwa chalo gi white cells gi, koro tije gi chal. Ma en ka in gi tuo to dhi to mako bacteria no to ketho. To magi plasma cells gin golo gimiluongo ni antibodies madhi to mako germs go. Kose mako germs go kaka gen antibodies go, aeto ka gisemako to gi linke to white blood cells gi mondo oneg germs ma idend go. Koro cells ariyo gi gin gikonyowa kuom miyo kik wabed gang'o gi tuoche. Koro mae mokwang'eyo ma waparo ni tuo kata chemicals obedo gi cancerous. Koro sama obedo cancerous to gilosore mang'eny kabisa, no kaka obedo maduong' ma koro ok en round kaka ma. Koro ogolo antibodies gik mang'eny kabisa, no kaka gin mana 1, 2, 3, 4 ka ging'eny kabisa, gidongo. Koro ka gisebedo mang'eny gidhi kanye, gidhi e chogo, aeto gichako migo chogo medo mayom, aeto gimiyo kaka red blood cells gi, nikech cells gi iloso gi ondhidho te. Koro kiloso mang'eny magi, koro magi bedo matin mondo ilosi, magi bedo matin mondo ilosi, magi bedo matin mondo ilosi. Aeto proteins ma gigolo kodhie e nyarogno to dino nyarogno to ketho. Koro emi waneno gik moko adek, gimiyo chogi bedo mayot, aeto chako winjo rem, ma miyo remo ni dok piny, aeto magi donjo e nyaroki to ketho. Aeto kata in ng'ama ka gimoro gwaro matin to remo chura ma remo ok timang'o ok makre. Koro mane gima waneno, mane magacho ni ka wan gi multiple myeloma no to ma en a healthy maro. Koro en multiple nikech multiple wacho ni gin kuonde mang'eny, kaka wacho ni dendwa nigi choke mang'eny. Koro choga onyalo mako. Nyalo ni chogo mako ka, omako chogo mar onding'i, omako chok lweti, to kendo dhi machielo, odhi machielo. Koro en multiple, kochako kuom choke mang'eny kabisa. Koro mi waluonge ni en kansa mar remo. Opogore gi kansa kaka mar thuno ma kimulo tiwinjo gimoro nokuot. En kata kimulo to kine gimo kuot e dendi. En neno gige matimore dendi, rembi dhi, kiro pneumonia maki matek, nyaroki kethore kamano. Emomiyo wantiere ga kod chenro mar penj laktar. Wayawo pachwa malach, wapuonjore kendo wang'eyo gigo ma samoro debe ni chenro ni onge dok wang'eyo. Iwinjo ni en multiple, tiende ni omako kuonde mopogore opogore. Yienwa wakaw yieyo ka waduoge kidieny mar ariyo, wadhi neno ranyisi moko ma ng'ato nyalo chich kata manyalo tero ng'ato e osiptal, manyalo nyiso ni intiere kod chandruogni kata iseyudo chandruogni kod gima inyalo tim mondo mi yude mapiyo piyo. Kang'eyo kinyalo thiedhe, daktari miwa ranyisi moro kanyo, tiere nyathi moro manyako mano yud godo higni 10 mokalo to pod ngima nyaka sani gi chandruok mar kansa mar ondhudho. Ka waduogo kidieny mar ariyo ni kik bayomyo, kik isud kata matin. Ohala samichako nitiere capital ma idwaro. Ei capital ni labor is one of them. 2021 ka koro chako tich maber to achaka yudo changamoto moko e iye kanyo. To kata kamano ne poda wacho mana ni nyaka abro bet, abro toboa, abro
tiyo. Nyaka ibede gi a department miluongo ni accounts department manyalo advise ni to wayudo machalo nade, mage monego watigo to mage monego watim ang'o, wa reinvest kata wakan. Indulge in that moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Yes, ma en jangolo mari Eli Toto kata Elisha Toto. Mondo mi yud thuma mar temo kigocho di star 860 star 417 ash. Ramogi TV od jothumbe duto. Gisebedo kaka achiel kuom kweth mar jothum kende ma pod orito kendo tiyo kod gige manyiso thumbe luo, kitwa kod timbewa. Gin kod sigana mopondo. Kingi. Maendi ang'o momiyo en uyiere nade? Kendo mane osenyuolo jothumbe mathoth mag ohangla iluo. Ei kaunti ma Homa Bay, wayudo jaduong' Samo Pere. Koro gin gik mane wadwa ng'eyo ni gin gik mokidhi mathindo mokengoro. Mane ochako kweth mar kenge, kendo omiyo mopondo ei thum mar orutu kod asili. Ng'e jothumbewa, tich abishni, kochakore saa 2 okinyi ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Nikech okobibiro gi kuot moramora, okobibiro kod ranyisi kata nolando ni en kansa mar remo e yodhudho manitiere dendi, to nitiere gik moketho mang'eny kaka ni daktari pimonwa. Choke bedo mayom, nyiroke kethore, gik mang'eny timore del, remo dok piny, rateke mag del dok piny nikech e yodhudho ka emilose nyaka cells ma kedo kod tuoche wadendo kata ni white blood cells, magi duto te bro dhi piny, remo bro dok piny nikech remo koro ok los maber. Koro wabro neno ranyisi kaka mag remo modok piny kod weche ma kamago. Kopogore kod mawacho go daktari, ranyisi mage ma tuo ni thoro ga biro godo? Koro tuo ni samo chakore mondo gigo timre ma koro chopo kuma wacho ni kao seche. Ok en gima chakore koro ka thoth ji mang'eny tuo ni yudo ga ka osedhi kabisa. Ok yudo ga koko chakore. Yudo ka kochakore tek mana kidhi screening. Koro thoth ji yudo ga ka osedhi kabisa. Wayudo ni thoth ji mang'eny mitimo ni dialysis iluoko rembgi nikech nyaroggi nokethore. Kopimgi oseyudo ni kata gima nokelo nyarogno mokethore momiyo iluoko rembgi ne en tuo mar kansa ni. Iyudo ni kata ji mang'eny kochakore to bochakore gi winjo kiolo nikech remo dunde dendi. Iwinjo kaka iolo to remo rume dendi. Makoro chuno ni timo ni ng'o imedi remo. Sama chok ireko cha, orego chogo mos to golo gimiluongo ni calcium. Calcium no kogol to calcium no miyo ga ji bedo gi riyo mang'eny kabisa. Iyudo ni ng'ato chaka modho pi, omodho ga modha pi kata piny ng'ich to pi no modho ga modha, to rembe rumo ga ruma. Odhi ga osiptal, imede remo to dok to rembo ruma. Nikech remo dok piny ool kabisa. Tuoche makamagi ka en ng'at ma ingi 60 tin mzee to rembi rumo sate imodho pi mang'eny, ji paro ni in gi tuo mar sukari. Kod samo ji mang'eny osethiedhi kiparo ni gin gi tuo moko ma ok en. Gima kendo okelo kaka nowacho ni sama do ni kata ka gima tin ogoyi ka to choki otur. Mondo ng'ama ike ng'eny otur en gima yot kabisa. Kendo ka jok mabiro hospital samoro gibiro mana nikech chogo tur. Chogo ma turga ahinya kuom jogi en chogo mar onding'. To kanye ma spinal cord nitie. Koro wanyado ni ng'ato biro hospital ni ne en accident matin kata apiko noting'e magilwar pi. Kato chwanyore. To oturo onding'e. Onding'e no spinal cord okethore. Kochakore kuom ji mang'eny samoro biro gi del maremo. Yudo ka choke remi arema.
chogo mar onding karamo en gima nomode ji mang'eny. Koro onyalo dhi kuom ndalo mang'eny ma pok oyude. Jok moko bano kabiro ka koro iyudo ni sama kasa en pneumonia. Inena pneumonia mok rum. Ithiedho ga pneumonia go kori ibedo gi pneumonia. Thoth ji manigi tuo ni bedo ga gi pneumonia go mang'eny kabisa. Sama nya yudo ni kata mana tiendi machako ndhidhi nikech tuo no osenyoso choki kama spinal cord ae koro miyo tiendi ndhidhino iluongo ni neuropathy. Koro rem nikech gik madhi mbele gi gini ywa remo, ywa gik mang'eny, thoth ji appetite rumo, koro dendi chako rumo kabisa. Koro e pinywa ka gik madek maneno ga mang'eny en onding'. Ng'ato onding' rame makata ka panadol ok rum, ae to onding'i tur ibedo. Kok kamano ng'ato biro ni en ga ni rembe rumo mi imeda remo. Mar adek, ji mang'eny ma itimo ni dialysis ma kata noyude ni nyarogno gi nokethore motim dialysis, ichunguza bang'e iyudo ni gin gi tuo no. Ko magi jok maneno ga mang'eny kabisa gi tuo mar kansa mar ondhudho ni. Wantiere kod picha maber mokalo ang' wayuaye machiegni screen mondo mi inene nyakora Mogi Ajwang'. Ranyisi makineno tinyalo chich, ok owacho ni intiere kod kidieny mar kansa olo mang'eny nikech remo bende tin e del, nikech kamar ilose remo nitiere kod chandruok, nitiere kod tuo. Wawinjo kata ni rem e choke kachiel kod tur mayom nikech ochamo choke kendo nyalo chamo choke kuonde mopogore opogore. Wawinjo kata weche mag tuoche nikech rateke ni mag del odok piny, white blood cells milose ondhudho makedo kod tuoche koro kethore kata ok los kaka dwarore. Daktari opimonwa kata ni riyo mang'eny nikech kako chamo choke cha calcium bende koro dok piny, koro riyo bedo mang'eny kachiel kod olo pi nikech seche imodho pi ang' ni gole oko. Daktari, kar confusion ka emanok understand mori nyalo pimonwa mana matin nono confusion kod alertness modok piny. Koro confusion obedo be sama calcium no osewuok e remo mang'eny, koro kodhi obwongo ni okelo confusion. Kata ka ibedo gi shida mar nyarogni ok ti. Sama nyarogni ok ti, kini gi acute kidney failure, to confusion obiro. Koro magi momiyo ga confusion e jok manigi tuo ni. To gigi thoth gibiro mos, biro mos, ng'ato tuo mos. Ok en gima biro ni dichiel tibiro ma tuo. Sebedo kiwinjo ga ma lal ithiedhi to rumo, ma lal ithiedhi. To en gima ithiedho to chak duogo. Ithiedho to chak duogo. To nikech kuonde thieth mang'eny lakteche samoro kolony e tuoche makama, kata nyalo paro ni ng'ato nyalo bedo gi tuo makama ma en kansa. Ko thoth ji ithiedho gi e yor sukari, oring'iyo ga sukari, oring'iyo ga tuo mar pneumonia, tithiedho pneumonia, to ok ni pneumonia mabedo kuom ng'ato kuom seche teni ang'o makele. Kata gimomiyo ng'ani nyarogni ok ti maber, makoro chuno ni obedo gi confusion matiende kuot, manyaka tim nang'o dialysis ang'o makele. Koro wawacho ga ni ok onego bed ni ithiedho ji symptoms kende, onego ng'e ni ang'o makelo tuo, nikech tuo ka tuo nitie gima kele. Nyarogno kok ti, nitie gima nyarogno ok ti. Kin gi confusion, onego bed ni nitie gima omiyo remo kalal, nitie gima omiyo remo lal. To ok ni imedi remo tidok dala mok ong'e gima omiyo remo lal. Koro miyo ka thoth ji bedo gi gik makamago to budho sana. Dhi kata higni 2 gi 3 ka koro ng'ato tuo kabisa, koro iyudo ni in gi tuo. To ng'eni sama koro osebudho monyayo dendi, thieth koro bedo matek. Nikech be koro dendi ionge teko, be koro gino oseketho organs mang'eny, koro kata thieth mondo mi thieth motegno manya thiedhe bedo matek. Daktari, pimnwa mana matin nono nikech waseneno ni ong'eny kuom jok ma higi oseniang' kod weche makamago. Tang'o makelo chandruogni hie. Mane mapok wang'eyo. Ging'eny sani. Chon ok wanegi to tinde waneno. To cancers tete omedore. Mano to cancers omedore, tuo mar sukari omedore, tuo mar hypertension omedore. Koro magi tuoche mati chandowa kabisa. Bedo ni pneumonia ma kawaida cha tinde tin, to pneumonia ma yude kansa kaka ma ema ti ng'eny. Gimomiyo apenjo mano nikech wabedo ga kod pointers kata gigo ma nyalo chwalo ng'ato, manyalo keto ng'ato e ong'ala manyime e gamo kidienje mopogore opogore mag kansa, kaka kuom ranyisi mar obo, jagono maywayo ndawa, kaka mar chuny, liver cirrhosis, jogo ma madho kong'o kod weche makamago. Waseneno kidienje pointers manyalo pointers ge pok ong'ere. Koro pointers ge pok ong'ere. Kaka sani wanene higa mokalo na wathiedho lakteche 6. Omako nyaka lakteche. Lakteche omako. Samo wanene engineers be wasedok wanene.
waseneno nyaka jok moa dala kucho ma en mama ma kata en mana jaus rech moro kata en mana jaus alot moro kata en housewife ma en orito ga mana nyithindo koro pok wang'iyo nitie gima oseng'e ni gini kitimo to kele koro aneno ka en gima sporadic kabisa to wanene mang'eny ka sani wanene kuom jok ma professionals to kinene pinje ma okuja to wacho ni radiation ng'eny kabisa, chemicals ng'eny kabisa, to pok wang'e ni en chemical man, en mafuta, en PVC, nikech ok wanene be ir mechanic mang'eny jok matiyo gi chemicals. Painters mang'eny be ok wanene ahinya to wacho ni painters nikech chemical nyalo kele, koro pok ong'e kabisa. Koro en mana ni kiwinjo gik ma kamagi bed mondo cheki, kik omedi remo tedhi dala wang'e ni ang'o momiyo kik mi dialysis to tiyudo dialysis ma ina dialysis to wakia ni dialysis ni tang'o ma nomiyo nyaroki ok ti. Nikech wantiere ka akod nyiroke daktari, tiende ni nyiroke kethore ka akotiere kod chandruok mantiere. Wayudo kacha bede choke osebedo mayom, amano tuo machielo. Waseyudo kacha kaka pneumonia ni pimonwa cha ma en mana tuo machielo. Koro ka ng'ato obiro iri gi ranyisi, utimo diagnosis marang'o? Udwa ng'eyo mane tuo mane? Koro kaka wayudo ga diagnosis en ni ok onego bed ni in choke gi beda mayom no te. Ok onego bed ni in rembi rumo ga ruma te. Ok onego bed ni in ga gi infection mang'eny. Koro kwaneno ka gik makamagi timore, ithiedhi to duogo. Koro mane mwachako wacho ni aparo ni kaluwore gi tuo ni, magi tuoche minya bedo go. Achiel, onya bedo kansa mar ondhudho. 2, onya bedo diabetes. 3, onya bedo HIV. 4, onya bedo. Koro atimo test go mondo wang'i gima timore. Koro omiyo nitie test minya tim mwayudo ni to kara en gi tuo ni. Koro problem en ondhudho. Koro waywayo ondhudho cha gi gima iluongo ni bone marrow test. To wang'iyo ni ondhudho ni cells mage mantie. Itero ni pathologist. Sama rembi rumo, kwa kao remo mwapimo, wanyang'e ni rembi odok piny, to dok piny to nitiere ranyisi manyiso ni remo ni ok odok adoka piny nekech rembi nyolal. Rembi no kodok adoka piny nekech ok ichiemo maber, rembi no odok mapiny nya bedo gi en multiple myeloma. Aeto nikech wacho ni gigi be gidhi magi ketho nyarogno. Wanyayudo ka nyarogno kwa tim test mar urine, nitie cells gine, nitie proteins moko mwaneno kanyo. Proteins manyanyiso ni ka weche ok beyo. Aeto wang'iyo choke ni tegi, watimo testing gi scans. Koro 4 gi kwa timo bro miyo wang'e ni kara en tuo ni. To en gima kata an kibiro first time samoro nyalo miss mokayude. To gima nuore to kendo dhi mabor. Ken unding uchaki mos makimanyo Panadol to dhi maber. To ndingi ni medore ga meda. Atno ka samoro idhiga rembi rumo. Koro gik makamago chako ng'isowa ni weche ok beyo. Wanego wadhi gi nonro mbele mondo wang'e gima timore. Nyaka bed nitie gima miyo dendi ok ti kaka dendi onego bed ni tiyoga. Ok en test achiel. Kato bende gini kelo wa daktari wacho wach mar ma ni kiwinjo rem ondingi tidhi nyiewo yedhe makwere kiny ka kiny. Samoro rembi rumo wacho ka ani oyo we mondo mi adhi anyiewo remo e bucha mondo mi achwaka cham kod weche makamago imedi remo tok ng'i ni remo dhi kanye ang'o makelo chandruok. Igori piny, isikito ratura, dendi yom, iola ola sate. Daktari pimonwa ni magi gin pointers manyalo nyiso ni samoro inyalo bedo kod kansa mar remo e ondhudho. Wadwa ka uyoyo mana matin ka waduogo. To wadhi mi thuolo nyaka Ramogi nyoka ntiere kod penjo moro amora kwayo gani mondo mi bed thuolo penj laktar nikech joluo bende nogo ngero ni kia kelo chandruok. Ber ka ing'eyo ni en ang'o madhi mbele. Ber ka idwaro ng'eyo kowuok kuom laktar ma wantiere godo e studio miyo kik isud kata matin. Kidieny mar 3 en mari mondo mi wapenj laktar. DNA test mari gi Prince chalre. Omiyo ine wuon Prince Raj. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Plumbing
the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai na View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07263 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. E dwe mar adekni, wapako teko, ng'wono, koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. Kokalo kuom yie, chir, kod ng'wono, mine manie kanisa gi osebedo kaka ranyisi maber mar bedo gi geno. Kata paka chalo nade, ni Yesu ni nigi teko, mar nyisa paka ni kwe. Riwri kodwa e timo nyasi mar dwe mar mine ka wang'eyo chiwruok margi, tijgi kod chung' margi motegno. Nyithindwa, dongwarengwa ne wang' Yesu. Dongwarengwa make kata mana rak lawe. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum. Tend kuonde thieth ma itayo gi riwruoge lamo bogo ng'anyo ni thiedho jotuo gi okumba mar SHA ka ok ochul gi gope mag NHIF e ndalo 14. The leadership here have expressed their concerns about many things that are affecting the Kenyan people. They've talked about this health care system, this SHA. Motio ne lando kang mar siasa modhi kao Raila Amolo Odinga utimo lalruok gi jotelo ma Kisii kod Narok kama owacho ni nitie nyau ma pod nitie e dongruok mar piny. By the way tunachanga hata mingi kuliko hiyo. Kanisa ma Jesus Winners ose oganda kuom kelo liet e solro ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo negi shillings million 20. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Primas Ochieng, en oncologist, tiende ni en laktar molony e thiedho tuoche mopogore opogore mag kansa e yore mag stima, chemotherapy, to gi target treatment to gi isotope. Ero kama na enya kidieny makoro wadonje ni nyakora Ramogi Jwang en mari mondo mi ipenj laktar. Waseketo namba e screen, inyalo oro ote mar SMS bende. Namba mar SMS en 23600. Line mar simu bende wayaw. Penjo tema inyalo bedo godo mondo mi daktari oduoki. Ene yondhudho, oketho gik mang'eny, oketho nyiroke, oketo choke bedo mayom, omiyo remo dok piny, omiyo ng'ato bedo kod riyo mang'eny, tuoche kaka mag pneumonia kod weche makamago. Ithiedhi to kithiedhi en bende nitiere kod weche mag staging. Kapo ni nitiere kod staging, kapo kachopo kanyo yiene mondo mi akaw simbi engineer. Hello, penj laktar. Happy New Year, Madam Ruth. Happy New Year dwe mar adek. Machiegni engineer. Onge shida, bora ngimi maduong'. Kamano machiegni. Okwe kuom Ruoth. Amen. Koro
ana agochinika Kilifi County at Kwani University as engineering aparo ni ng'ia maber. Koro daher mapenjo daktari ni kansa gi gin mana kansa achiel to koso ging'eny to ka ging'eny tidwa pimgi nikech ok dipim ma tipim ma koro inyalo tim nang'o mondo mi pim ma kidhi to pim everything mondo yud en kansa mane ma itiere go. Mane ma penjo daktari. Mar ariyo, isetemo matek ka ikelonwa dakteche mang'eny kendo joma e dhoodwa jomolony sana. Gin gibede gi riwruok moro ma kata ginyalo wuoth to gimanyo msaada kaka wan oko gi friends mondo gilose function moro minyalo luong ji pipimo ji nono. Biro kanyo to dwacho kaka kansa obedo maduong' moloyo kidwa thiedho gimoro kata konyo ngima mar ng'ato. To ng'ani onego pim mang'e ni to ang'o matuoe. Koro kwadok e issue ma kansa to onego gilosnwa Association of Doctors giwacho kata ne gidhi e Siaya County kata Homa Bay County idhi pim ji nono mondo ji ong'e mondo ka ng'ato oseng'e hali ng'e to ng'iyo ni to chako nang'o. Iwinja Madam Ruth? Awinji maler mokalo. Machielo nye wan e House Wednesday and devoted Catholic. Koro daher ma kwayo jokristo duto wan e warash ma watueyo sana mondo jogo ma Nyasaye owuo e chunygi owuogi okawe kata ariyo adek moko man gi tuoche mopogore opogore especially cancer mondo chungnegi e thieth kata mondo mi pimgi. Paro kaka Ruodh Yesu Kristo nochandore e ndalo mwatueni. Nyaneno nyocha Waarabu gi Waislam nyoloso pimo nono Kilifi Kato. Doctors te manye ni kanyo joluo nye doctors aboro. Koro ka jowarie kama wang'i wan be kaka wanyalo konyo jowa. Ino nasewacho the other day mondo mi watim ang'o wa contribute something little manyalo konyo jowa kata pim mana ji 100 wakonyo kamoro. To mogik wabede gi chuny mar konyo joma ok nyalo gima wantieni. Aneno koni Waislam kendo chiemo gikonyo joma ok nyal joma tuo kamano thietho nono to moloyo kelnwa ji mabiro mana nyisowa kaka onego thiedhi ka gini solution kaka wanyalo konyo ji. Mano schoolmate mara wuoyi mane riek ahinya Daktari Premier Ochieng dong giyaw to come with idea manyalo konyo jopiny on the ground nikech ji hinyore mondo Nyasaye omi ndalo okonyi. Erokamano. Penjo. Waonge gi penjo wadok erokamano. Iwacho weche adek points adek motegno tiwacho kacha nini somo gi daktari wuoyi mane riek ahinya. Daktari engineer koro engineer wuo maber kabisa nikech wan jok mathiedho kansa wan gi frustrations mang'eny kabisa nikech jodalawa mabor kabisa. Thieth mar kansa mashinde mang'eny ni mana yo koni yo Nairobi kono to kendo gi concentrate mana sani koro Nairobi wan gi moko Nakuru to gi Eldoret to nyaka Mombasa sani gin gi mashinde go. To wan jowacho ni idhi Eldoret kata ibiro Kenya to thiedhni kawo kaka dwe achiel koro en tich matek kabisa. To kansa en thieth ma bor kabisa madwaro mondo a lot of support. Koro apani wabo winjore gi engineer mondo wachak gi engineer nikech gino osewache kabisa kaka classmate mondo wachopuru kata foundation association wanyawuo gi Dr. Ganda Gere Masisi ma Kisumo kata Dorothy Nyong'o mabe osebedo ka involved first lady mobedo involved gi cancer gi kwanya timo ga screening. To so wanyalo tiyo kod Ruth mondo wayud kaka donations ma jok madwaro kan channel it nikech unemu umakoru gi ji tete. Koro wan ga kita jok ma ng'ato biro kata gi yedhe mag kansa gi kaka sani nitiere osiepna moro ma isa lecturer ma nigi yadh mar kansa mithiedho go prostate ma en daktari nyalo kawo simbalis kapok olalna kiyiena. Alice, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Alice.
Aponi an gi tuo mar chong. Tiende ka gi rama tete nyaka choka. Kanyal kata wuoth. Koro ikonyo na. Intiere kanye Alice? Alice intiere kon mane? An rai. Iseneno laktar moro amora Alice? Asewuotho nyaka kata nyabondo nasedhi to pok aneno konyruok maber. Ok ang'eyo daktari ka nitiere kod penjo mane Alice mondo wadog chien arthritis ng'eny kabisa. Ni en arthritis. Koro ok ang'e ni arthritis ng'eny lakini arthritis no samoro be nyabedo ni en opondo iye kucho. Koro nego nene mopime to rembe chal nade to bone marrow ne chal nade ka en arthritis mopim. To arthritis be thiedho tek. To koro nyaka laktar ong'iye kabisa mondo ocheke ni en arthritis ma kawaida koso en arthritis ma nitie tuoche moko mabet opondo. Koro apani New Nyanza nitie lakteche nitie kendo lakteche ma nigi ujuzi maber manyalo konyo Alice. Wadok ka engineer daktari. Kapok wadok ka wasetieko gi engineer nikech aneno ka sabende ringo matek ni wang'eyo kacha yore mag thieth kod kaka inyalo time. To gima ni ngekona mapani nyalo miyo wa mijing'o en ni en kansa mithiedho. Yena ka osimbi jaduong' Were. Jaduong' Were, halo penj laktar. Penjo kama ruth. Machiegni. An gi shida mo sama chung' to winjo ka chonge na muoch twak. Koro kang'e ni mano shida mane laktar nyalo nyisa ni en ga shida mane. Osehiga mang'eny. Bise dhir laktar. Jaduong' Were wach mar chongni. Twak. Thoth ji nigi chong matwak ka iki osedhi mbele maluongo ni arthritis mar chong. To multiple myeloma thothne tuo mowacho ni thothne ochandoga onding' ji. Ochando chonge kata choke mang'eny e dendo. Koro to kendo ka dendi chako rumo. Koro ok en mana chonge no kende kata mana onding'i kende. Oriwore gi tuoche mang'eny. Koro nego mzee odhi mondo cheke hospital opime maber kata rembe be opim nikech rasa tinde ok cover nitiere remo kaka ma wacho gi mar blood count ni sa nyalo cover ni matim ni e hospital kata mana nursing home machiegni ma en go. Wadog chien. Maa en chandruok maketho nyiroke, maa en chandruok mamuodo choke, maa en chandruok makelo remo onding', maa en chandruok machamo remo, maa en chandruok mamiyo ng'ato bedo kod tuoche mang'eny nikech rateke mag del odok piny. Thieth chal nade? Chon kuom higni kadhi 10 mokalo kane in gi tuo ni thieth ne tek kabisa nikech thoth ji ne ok nyal thiedhi, yedhe ne onge manya thiedhe go to kendo ji mang'eny ne olal kata ne Nyasaye okawo gi tuo ni. Thoth gi ne biro ka choke gi onyosore kabisa, thoth gi ne biro ka nyarok gi osekethore kabisa. To kaka koro research dhi mbele gi ng'eyo tuo ni, wasebedo ni koro sani inyalo thiedhi ma tuo ni change. Koro nitiere yore ariyo mithiedho go tuo ni manyalo chango. Mokwongo, mondo ochangi ma tuo ni orume dendi, itimo ni gimiluongo ni bone marrow transplant. Wamake kar bone marrow transplant ka akawo simbe Immaculate tadwa ni chak para ni bone marrow transplant golo ndhudho tiketo ni ndhudho moro daktari biro nyiso. Immaculate, halo penj laktar. Apenjo laktar ni ya an gi nyathina moro to ne tuo kano kwa to nogol ne pi onding'e. To otimo ni koro ng'uto ok inyal chung' maber. Anno ko chanda ahinya to gin rude to achiel to wuotho. Koro naten mano to tuo mane inyalo kony nang'o macha sama to pok ayudo tuono. Intiere kanye? Antiere Gwembu. Intiere kanye? Gwembu, Migori County. Intiere Migori. Koro mano nego dhi nene ni samoro ka nigolo pi ne jogo nyalo chuo kama chiegni kama spinal cord nitie ma koro noketho wires madhi e tielo go. Koro nyamiyo koro teko mar onge. Koro mano nya timore gi complication manobiro nikech thieth kata pi manogolo onding'e no mondo thiedhi. Koro mano nego dhi Migori District Hospital ne doctor maduong' mondo gitim ne test. Nyithindo nya tim negi MRI mondo ng'i ka nitiere gimoro ma timore kar onding'e kanyo, kar spinal cord.
wiya pod wuotho daktari nyaka e bone marrow transplant. Koro bone marrow transplant e yo minyalo timnigo kiwa ki in gi multiple myeloma. To bone marrow transplant en ondhudho igolo, inya golo ondhudho mari te, tidhi iluoko cells go magol maricho go, atiduogo ondhudho nino. Mano en yor achiel. Kata inyalo kawo ondhudho ni tete madendi tigolo, tikawo ondhudho mar ng'ama ber tiketo e lab, to koseluokgi maler mong'e ni inyalo kel e dendi tikelo kuomi. Ochalo kaka watimoga gimiluongo ni blood transfusion. Inya gol rembi makete miya. To mondo watim mano nyaka ng'e ni rembi no kobiro e denda ok dhi hinya. Koro en same process mitimo gi bone marrow transplant. Koro mabedo ga successful kabisa en kogol kuom ng'ama ngima moter e ng'ama tuo no. Kosegol mar ng'ama tuo. To samoro inya gol mar ng'ama tuo nikech kata chokega ka gibedo ni gin gi kansa no, ibedo kuonde moko maonge. E choke ka. Koro kuonde ma kansa nitie gidhi gol maluok maler ati duogo ni. Success rate mare en almost kuom ji 10 ji kadhi 7-8 chango. Ji 3 onya duogo kendo kata kosetim no manwe. Thieth mar ariyo en inyalo mi chemotherapy gi yath moko luongo ni targeted therapy, to magi gaye agaya. Tema gaye. Mar adek, ka tuo no dhi onding'i monyoso choki, inya mi radiotherapy manyalo timo ni reversal ka nodwaro kilo mang'o, omiyo tiendi bed onge gi teko. Mar ang'wen, inya mi yath moko mamiyo choke gi monyosore gi bed motegno. To kendo thieth makendo ong'eny nikech thothne biro ka nyarok gi osekethore, itimo ne gimiluongo ni dialysis miluoko go remo. Luoko rembi, lakini koluok rembi to pok othiedh kuma miyo remo no ketho nyarogno, pod nyarogno biro mana kethore. Koro mani thieth manyalo thiedhe matieke en mana bone marrow transplant. Kata chogo tur inyalo mi gigo orthopedic matimne. Bone marrow transplant ni pod waonge kwatime e Kenya ka. Watimo transplant bone marrow no e tuoche moko kaka mag sickle cell osechak timo ka, leukemia moko mitemo, lakini mar bone marrow transplant ni kamitime machiegni ma bei bet bere en India. Onyalo bedo kar $2 million 3 kama kar multiple myeloma. Britain en odhi $25 million kama, apar to 25. America onya bedo about 100 million. Koro thoth ji dhiga India. Daktari, seche mosetim ni bone marrow ni idhi India gi miliondego, idhi America gi miliondego, ntiere rate moro mani samoro inyalo timni to pod ok otimre maber? Kabisa, emacho ni kuon ji 10, ji 3 ofail, ji 7 emo odhi succeed. Koro ken 100%. Onge gima 100%. Bende kaka inyalo geng'a thuolo mar bedo kod kidienjni mar kansa, daktari? Koro kaka multiple myeloma ni en ni lakteche koneno ng'ama tuoche gi chando gini, nyarogno kelo sida, remo nigi sida, iwinjo kiol, dendi bedo kama, onego ong'ini ka ok onego bed ni tuoche gi biro tithiedho to girum, onego bed ni koro opimi. Koro en mana ni dwaro tuoni kaka inya yude. To kunya wacho ni nya bedo ni koro in ni bet ni tuo gi ok nya yude kata chamo chiemo moro manyalo miyo ok yud tuoni. Tuoche gi ti mako ng'ata ng'ata, kata wan lakteche omakowa, kata mana pastors omako, kata mana pastors mosebedo gi tuo ma multiple myeloma mabe notemo thiedhore lakini kuom hayo marach no succeed. To ntiere joma chango. Joma chango. To nitiere mana jok ma be chango gi yedhe matindo tindo mamiyo gi moko timne transplant. Lakini thoth wasebedo gi jok ma kaka Mamoncha neno nyoro mosebedo gi tuo ni kuom choko chakore 2008 nyaka sani. To pok notimne transplant. En thiedhe gi. En ni kondo chako duogo kendo. Koro kothiedhe kamano obodhi iwinjo maber to chako duogo. Odhi thiedhe maber oduogo. Koro mondo ogole rembi malose ma mondo changi bone marrow transplant ema konyo. Daktari, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi thuolo momaya wang'a to twagni nagombo mondo mi wadhi matut ahinya nikech seche ma igolo ondhudho mar ng'ato
choke dong nango idwa nindo ndalo gi te seche migolo ndhudho kose gima itimo kuom thuolo matin seche mirwako ni ndhudho process ni ndalo gi duto te onego beni jatuo ritore nango kod moko mathoth kata kamano ka ponono ni ng'ato dwa yudi inyalo yudi kanye kod wach mogik minyalo weyo wagodo. Koro wach mogik manyalo weyo koro ni kansa sani en tuo machando ji. Koro gima wanyalo timo en tie kansas mwanyalo screen mana gin kansa madhi 10 to wan gi kansa madhi 600 koro ni kansa 500 gi gimoro pod ok wanyalo yudo kata kwa timo screening. Koro kweno kati in gi tuo ma kata thiedhi to kichangi kansa tindo nego cheke. Nitie ndalo moko mana ka dhi e osiptal ka in gi flu kin gi pneumonia ting'eyo HIV nikech HIV ne ng'eny ndalono. So sani be lakteche idwa ni ging'e wach tuo kansa ma ka gidhi e osiptal to kin gi tuo mok gine ka giyudo maber kansa be onego ng'i. Inyalo yuda German KMA building, German Medical Center, inyalo yuda Kenyatta National Hospital, General Clinic ma kansa kata Doctors Plaza private side, clinic number 46 kata inyalo yudo Nairobi West Hospital kar oncology clinic. Kata wanyalo yudo namba koswa biya. Ero kama na ahinya en penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Dr. Primus wadwoko erokamano mang'eny kuom kawo ga thuolo ang'e ni dich tibiro mondo mi puonjo oganda wa e chenro mar penj laktar wa appreciate. Ne jogo picha mawa kamoting'o lea gini wadwoko ne gero kamano jogo picha kachiel kod jogo mochung' ne duola nyaka taya wadwoko erokamano ne director na Lindsay erokamano mang'eny ne producer na Perpetua Adhiambo Okoth erokamano ahinya Nyameja ne in jahera mar chenro mar penj laktar kik obed ga beda mbaka bed piny chikiti to watemo mondo mi wageng' mwanyalo geng'o wagam mwanyalo geyo to ka nitiere minyalo thiedhi daktari onyisowa ni thoth tuoche gi tinde ithiedho. An iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo kawacho ni ngima en mwandu oriti masani. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها